oganda mar piny. Onego bed ni mokwongo wan kaka citizens wabedo patriotic mar the office. Ok ochuno ni nyaka waher ng'ama ni office no, but it is important ni as a patriotic citizen nyaka waher office. Kwasehero office to miyo wan mokwongo security mar ker onego bed ni mokwongo bed e lwet japiny. Ka ker obiro wendo wa to security mare onego bed ni bedo marwa kapok jomorite ka, nikech mano warito office ma entie, nikech a symbol of national unity. Adwa wacho kendo ni security mar ker bedo informed gi emerging issues machalo kaka motimore incident motimore Migori ni. There was a lapse nikech anything would have happened, and sama gima kamano otimore wan gi incidences manosetimore Kenya kaka ne Kenyatta obiro Kisumu manogo ker nawinjo nogo ker gi wuoche akene gi tong' gweno, to nwaneno gima notimore ka nwawito dhano oganda, nikech joma rito ker gi seche moko nyalo bedo gi panic ka gineno gima, to ka gi panic to samoro ginyalo overreact nikech gibedo trend ni ker ni inyalo rite gi yore te. Samoro ginyalo tiyo gi excessive force mar rito ker. So gima kama en gima nyalo akwaya jowa ni kigibed gi excitement. Can we analyze the picture gima notimore Migori, wayudo ni it was not intentional. Wayudo ni bwanacha ne en ng'ama nokawo ji noting'o pichni simbe go picha to okawo ndala mare. En both moro. En both to en lapse. En both kuom joma rito ker, en both kuom joma ker owendo. Namba achiel, ng'ato ok nyal ting'o pato dakika 3 kapok ne ng'ato ywaye, nikech sama ji oting'o simu chutho kama ker nitie bokonego bed ni ting'o simu kok in ja media ma is certified. Nitie mana joma onego bed ni golo simbe gi malo, nikech technology tinde ni mang'o. Seche moko ng'ato nyalo bed ni simu ni en simu to karo kete gik moko mamuoch. Koro an gima dakwa ni jowo bed gi kwe machacha no ken intentional. Ng'acha no ting'o wuoche to ng'ama ni ng'eye mogeng'one ochwado gicha ken ogwe gi ngum akeno chwade gi moto speed modhi godo nen speed mamalo. Koro adwa mana nyiso jowa ni wabed calm kwa ng'eyo ni onge gima nogo gi president ni en intentional ni jaluo kata jakuria moro ma ja Migori ne nigi paro marach ma inyo ker. Nen mana excitement mane wuon wuoche oting'o malo to ng'ato nokune ng'eye emogwe gicha kata otuomi gi gimoro modhi speed marach mogkelo picha marach. Koro adwa mana wacho gi chir ni onge jaluo kata ja Migori mane intentionally ne dwayo goro ker. However, wan joluo kata jo Kenya te sama wendo maduong' machalo kama nobiro ewa wawek bedo gi ilo mamalo maonge mpaka. Joma rito ker bende from joma nie grassroots gi joma wuotho kode nyaka wang'e ni lapse machalo kamano manyalo kelo remo machwer unnecessarily mondo mi wageng'o. Erokamano. Ochieng' Jera, jalup Jakom mar ODM Nairobi, to korka kori kaluwore kod wuor manogoyo jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare kaunti ma Migori. Winjo kanyo ka Obuya osewacho ni nyalo bedo ni en mana both moro. Kaluwore ni jagono en bende notema tema mar mondo mi kaluwore kod mor mane entiere godo oting'o flota e lwete to flota odirore mochopo kuom jatend piny. Joyce, erokamano. Mokwongo an bende kaka jachama aor kuyo mamara ni mjumbe makasipul Mheshimiwa Owendo kuom lalo ngimane e Nairobi kae.